Nyakorom Gajwang kamoro mora mintiere machiegni chenro mar poko pogore chenro mabende biro nye TV maramogi chienti changwen chakre saro nyaka saa 3 okinyi chenro miteo kod Anna Sharon Ongao. Okinyi makawuono wabiro nye achiel kachiel kwantiere e county Nakuru kama bende biro limo rawera moro mabende ntiere kit pok mano mar timo ohendni mopogore opogore. To ginero mabende nomiyo wabiro kawuono e county Nakuru eni notieko klas 8 Nyakorom Gajwang. Tientiere gi ohendni mopogore opogore mabende osebedo kotimo. Ohendni mabende nochako mana gi siling 500. Wadwaro dhi e dalane mantiere e gwenge mag Ronda Posta mana e buore Nakuru kaendi. Machiegni bed kodwa nyaka giko mar chenro ne. Wadwaro kod Vincent Odhiambo Okoth. Mana kana sinyisi Nyakorom Gajwang wantiere kai county Nakuru gisani asechopo e duka mano mar Vincent Odhiambo Jal mabende timo ohala e county Nakuru. Vincent machiegni chenro mar poko pogore. Ero kamano. Mano kwa chako Vincent Odhiambo en ng'ani isi Nyakorom Gajwang matut. Vincent Okoth Odhiambo en jaugenya Masiro Katieno to odak Nakuru kama wantiere sani ni. Niki chenro mar poko pogore, pok mabende nanyisogi ni intiere gi ohendni mopogore opogore, intiere gi pok mar ohala. Kalore ni njal mabende nosomo nyaka klas 8. Nyisa me Nyakorom Gajwang sigandi matin. An kana seweyo weche mag somo nene abedo gi gombo mar timo ohala. To kana ng'iyo pesa mane an godo e lweta, an gi siling 500. 500 ni nawacho ni 500 ni nyalo konya ok otin. 500 ni na awuok kode madhi kode e dukni ma town miwere, na waro sweets, na waro roikos gi chumvi na kelo mabet go e kibanda oko na Vincent chopo mana kar 500. Ingeni wadam ni wangi sigandi okongo monde ni Vincent ni natiyo to oweyo ang'o mano miye mochako ohala kasto okawan donjo no e stochi mar siling 500. Kane pok abiro town Nakuru kae ne kane aweyo weche mag somo nitiere bana moro ne nondika tich mar duka kamoro ni Sega to natiyo kanyo for 2 months to kana asetiyo dweche 2 wuonwa ne oro na fare to ng'isa ni mondo abi Nakuru abi mondo mi puonja tich mar garage. Na wuok kuno mana biro kaka nodwaro ma notera e garage ma chako puonja tich mar spray painting. Napuonjora kanyo for 2 years. Koro kanyo ema pes manimiya matindo tindo mag chamo lunch, samoro atiyo ne ng'ato maber kamoro miya kata 50 moro 10 moro mage mana kano. To kane akano gi to kadhi ang'iyo to ayudo kan gi siling 500. To sechego noyudo ka koro asewuok e tie janyuol na kacha adhi apango oda mana Nakuru kae gi pesa mana yudo matin gon kech kinde cha ot bende pod beche yot en siling 400 500 ka. Koro kana asepango ot an gi siling 500 acho na ok anya ng'iyo yo achiel cha kende we ang'iya ne kendo gi machielo be. Koro 500 ni na wuok godo ta adhi go town tema waro sweets kaka na wacho gi ko gi chumvi to 500 norumo mana gi kanyo tatingo taduogo ot to abedugo mane dhoget kama na dake kanyo aloso kibanda moro matin to pango gigo eko. Koro nabet ka auso ayepo saa 12 okinyi to auso nyaka saa 2:30 mokinyi no podi tawuok aringa dhi kama napuonjra tich kucho nikech ne pok ba tieko. Koro ka kucho natiro kanoromo saa 11 odhiambo kendo waloro aduogo ng'wech achaka yepo nyaka saa 2:30 saa 3 otieno. Koro kanye ma silinge matin ma usogo mage makwano pesa moro modonjo lweta matin to ang'iyo mana kaka kete ariwe gi mana uso ka tadhi awerogo. To diere no yudo ka osiepna moro no kawa to rwaka e grube moko matindo tindo mag osiepegi. Koro ni yudo ka yudo 50 moro tabolo kacha, 100 tabolo kacha. Koro kane wadhi wapogore pesa kinde mag Disemba tawuok gi pesa gimoro 10,000 samoro yudo ka wuok kata 15,000. Pesa ni akawo tadhi ariwo gi meka mag ohala kaka tin tadhi awerogo. Korido
mano ne en tuo 8 gi tuo 9 pod notina tina kamano. Koro kanochopo 2010 oyudo kaka manatiyo kucho manene koro imiya mana kuom ng'eyo gima timo emi inyalo bolna 200. Koro chopo kama jatenda mane puonja tich ong'isa na koro aboga misi 3,000 e dwe. Koro 3,000 ni kanomiyago mokwongo tik nakawo tadhi anyiewo go ratil nikech nodo ka pod akwayo ratil kata mana mar pimo mogo. Kana dhi anyiewo ratil kendo dwe machielo chako luoro chako miyo 3,000 machielo ema kawo singa 2,000 tadhi anyiewo go ndiga mar second hand nikech ndiga naonge godo. Koro kasenyiewo ndiga koro kaka pesa gi donjo matin tamedo stock gikone kanochopo 2010 bura mar osiepe mana ntiere cha pesa mane awuogo kacha matin akiko gi manan go matin to amedo chango to romo gimoro 2010 dwe mar 6 kanyo tayudo kan gi pesa manyalo romo pikipiki. Nadhi banyiewo apiko kana duogo tang'iyo no pesa makori chula malo kuchocho aneno kotin to pikipiki ba asenyiewo sechego be asenyombo koro kech gini nachako kapod an kenda koro 2009 kanyo taywayo bad ng'ato. Manyiso ni kaluwore gi in en kinda mane intiere godo kanyakla kod kungo ema nyalo chuno chopi kuma intiere kamano. Koro kane amedo kamano e 2011 koro mosiepna moro biro to ng'isa ni bwana bidi ma in goni we adhi tiri group moro antiere nyalo konyi. Tapenje ni group no en group mane to en group under Equity to inyalo dhi register to inyalo yudo ga loan ni tiyudo kaka ikonyori godo. Koro na mokwongo nene aywayo chunya matin mang'ise ni abo mi duoko. Koro kanochopo higa mar 2012 ne madhi tang'ise ni bwana koro tera Oteri bengi mar Equity dipo kiyudo hola. Ya otera e group ma en gatiere ma en under Equity. Ya ong'isa ni giradoga to ofisa wuok e bank kucho biro to wuoyo kodgi to gichoko pesa gi to gitere e bank. Koro an bende adhi ta join. Kana se join atimo savings for 2 months ma en 8 weeks kaka chik ma Equity wacho. Kana setimo kamano tatimo saving bende mar 6,000 e 2 months gi. Koro kaka chike mag Equity en ni mi loan nyadi bich mar sengo mari. Koro nayudo kan gi single 6,000. Nino omiya members gi no sign na loan mar 30,000. Kana ka loan mar 30,000 nabira med stock. Ayudo ka koro gini o move. To koro anyalo ga yude gimoro matin tadhi akano matin takano to ala medore. Bang'e kana tieko achulo pesa kana tieke tadhi akawo kendo loan mar 70. Loan mar 70 ni oyudo ka an be asechoko moro matin e account na kacha. Adhi ariwo pesa gi ta amanyo plot moro miuso ta ka osewinjore nengo tachulo pesa manango to modong ne wandikore kech no kanyal chule te. Koro nene atimo mana bidi kamano ayudo ka amonde ndara kama chapo ka weyo boda ati for 1.5 years. Koro en boda gitiji koro makoro diwacho ni wene minot. Koro minot awe gokinyi koro mo sauchiel to ka akucho to koro kaduogo tana mama kora mako kanyo nyaka ang' otieno. Koro obe kamano koro kana tieko loan mar 70,000 ne donge oyudo ka chulo ga upload ni mos ma atieko chule. The moment matieko chulo loan cha yudo ka plan basi tieko. Koro nikech kanyo yudo ding ni nariembo winya reyo. Koro yudo ka kendo stock odwa duogo piny matin. Adhi akawo loan mar 200,000. Ichaki kawo kendo. Koro kana akawo loan mar 200,000 aduogo nikech stock nodok piny. Aole stock te. Koro monda koro achuda ayud teko kendo. Koro kana ayudo teko kana duogo akawo loan mar 500,000 bang' chulo 200 cha. Tema adhi amedo gi moko kendo masesa nyasanyo e duration mane amedo stock ni. Tema kora chako gedo mos ma agedo matieko ma omiya ayo kama ne arente ot cha mabiro kora bedo kara. Sani koren gi kare. Ang'eni madodi to ibiro bedo kileronwa mana bang' kaka Equity no sesire nikech bina neno toke kacha intiere gi ot ma bende igero donge. Koro nyaka sani dwachne ni yudo sir kuom bingi mar Equity mana kokale hola ma isebedo kinyisowa. Lakini wuotho sibedo nade?
Wuoth osebedo ma ok oyot ahinya to be ok otek ahinya. En mana kinda, gimoro kidwaro to nyaka iket mana kinda. Kinda ema chudo. Ibet ng'ama chiew chon to gi tich ma koro an godo ni en tich mok ilor chon. Ichiew chon tiloro let. Koro nindo nyaka iwerigo matin. Equity bende osebedo ka supporta nikech sasa maneno kan piny tanyalo dhi kacha takawo hola tamedo chulo. Koro respect man godo cha ema koro mi kata ka kwayo pesa tok tuona imiya tachulo kamano. Bende bengi mar Equity samoro nochiwo tiegruok moro amora kaka nego bed nutimo ohala ma ohala chung kar tiende kaka mari nigi sano chung kar tiende. Equity gi offer trainings ma iyudo ka ok yot mondo kata higa rum kapok oluongu kata mondo dhi otem tiegu. Iyudo ka ipuonju kaka inyalo timo stock taking, inyalo market biashara mari to kod weche mamoko gipuonjowa. Koro Vincent nyalo leronwa line mar Equitel mabende dani ni duka nini akene osekonyi yo machalo nade? Line mar Equitel osekonya mang'eny kaluwore ni anyalo gocho kode to bende onyalo receive na pesa kwa kuom customer ma chudo gi simu. To an bende anyalo tiyo gi simano kadhi wero achudo godo to mwandu ayudo mok atiyo gi cash. To kata mana customers manyiewe duka bende konyogi nitie kaka ginyalo chudo gi line mano mar Equitel. Konyogi mang'eny nikech customers tinde iyudo ka ok wuoth gi cash ng'enygi. Kila ng'ato odak mana to be till ni kanye. Koro en kobiro tisiemone mana ni tilero, kopenji tisiemone mana ni tilero to mano emo chudo godo. Yot, ok kel tich matek. Erokamano ahinya. Vincent, bende kopogore kata mana gi sir moa kuom bengi mar Equity, bende waloso ni koluwore kata mana gi ohala ma bende itimo. Nikech aneno iterowa intiere gi duka nyaka konchiel koni, iuse mwandu mopogore opogore, pod intiere gi sito. Nochopo nade michopo nyaka sani? Inyalo mana leronwa mwandu inyiewo kanye nikech samoro nitiere jahera mar Ramogi TV maneno ma bende samoro dwaro nochako ohala ma bende timo. Mwandu gi nitiere agents moko mag kambi moko ma ioro field. Iyudo ka gin wadil kodgi direct. Inyalo mana miye order nadwaro magi ma to keloni to in ichuda mana gi through Equitel line mane awacho cha. To moko to bende iyudo ka chuna ni awuok mana kae tadhi town e dukni madongo go tawero tating'o kendo aduogo kama. Nikech ang'eni chutho ka bende inyiewo mar mondo mi bed gi yuto gimoro mong'ere gi profit kaka dho ngere. Anjo ga ni samoro kiwero in bulk udhi e wholesale. Lakini mano bende king'iyo bech wholesale retail apani un kaka jouso samoro uso nu e mwandu mogonyore donge. Koro kanyo ema Equity koro konya mang'eny. Iyudo ka gima neno ni kanyiewo in bulk to nigi yuto, nigi profit maduong', ti chuna ni koro adhi akawo pesa Equity kacha tabiro ta aole gichacha mondo mi ayud yuto mabet la umedore matin cha. To koro kosebiro to iyudo ka akora ause, moko auso achiel moko auso wholesale kamano. Bende ohala Vincent nyaka bed gi ber gi rach mare. Ber isebedo kinyiso mathoth. Nyalo mana nyiswa ber miseyudo bang' mano bende nyiswa achiedh nade ma ohala ni bende biro godo. Achiedh nade ma ohala ni nigodo. Ok ong'eny, en tich kamoko, lakini gima nyaki tuonri kabisa en seche mag yweyo e mongego. To kod seche makoro inena thuolo mini igo koni en oketi aketa busy kanyo 24/7 kaka ni chiewo 12 kibo yudo ka edich mana nyaka sama ngiloro kendo kitieko yol marach to koro nyaka itim mana kinda eka mondo mi time. To mwandu kata mna makethre nang'o nikech donga neno kata mna kiuso nyaka chiemo to nowach kata mna duka. Kor ka kethruok mag mwandu to koro bolure gi in iwuon in jauso, ing'eyo ni iuso maromo nade to gini gima uso ni okawo ndalo maromo nade. Koro ikawo mana matin ming'e ni nyalo teri ndalogo. Koro ka poni en gima ineno kadwa muomi ahinya to en gima bende itiyogo. Samoro in bende dongi bende in gi saving mari ma ohala ni mami inyiewo to koro itiyogo e ot to wach makanyo isudo mana mbele. To ohala mar duka diwach nang'o kaluwore gi nyakorom gi jong ma bende samoro neno wadi nyis ng'ato nang'o kotenre kod ohand duka. Anyalo nyiso ni kwa Ramogi Ajwang' ni ohala mar duka ober
kik ng'ato chaye kaka chon nawinjo ka jomoko wacho ni duka ok ginyal timo duka, iyudo ka en obakisha mana siling 3, 2, 5 ni mago nyaka sadi 5, 3 mikwanogo 10 go gin kakimedo choke continuously koa morning nyaka ang' godhiambo. Kang' igoyo yuto mari ang' godhiambo tiyudo ka en pesa maber mabende romre mana gi ng'at modhi tiyo tich moro mindi paro ni odhi loso 1,000 cha. Kang' at the end of the day yudo ka uchalre achala samoro be inyalo kata mana hinge mana gi siling 3 go. Lakini kindi thuolo ka ng'ato penji kindi thuolo mar higni 5 inenori kanye kaka Vincent Odhiambo? Higni 5 mabiro mbele adhi nenora mabor sana kaluwore kod kaka aneno nikech Equity dhi medo supporta nikech aneno ka ok giseweya kuom higni mokalogo. An gadier ni pod gidhi bedo koda to adhi bedo mabor kendo inyalo kata luonga landlord koro. Nikech wacho kotenre kod landlord naneno kata mana kintiere gi chenro mopogore opogore donge mwadhi e bang' ma nikech koro in jal mantiere gi were mano talanta pok mano mar timo ohendni mopogore opogore dong koro bang' ma kosewuok e duka nikech mae mane koro mga jongo osebedo ka neno kit ohende mopogore opogore ma bende isebedo kitimo dong koro terwa e sito bende terwa wane kata mana plot migero donge kamano. Mana kaka nawacho ka nasechopo e lintel mar first floor ka to pesa manene omiya noyudo ka koro oserumo. Koro ka noserumo to bing ni loan bende achulo nochuna ket break mondi korka gedo. Noyudo aketo break mondi mondo mi loan kocha bende amed ka achudo ga kadhi mbele. Koro sama adhi mbele gi chudo saving bende atimo mondo mi gini be kik nind ahinya kendo ka noling' dweche moko 4, 5 kama tayudo ka asechokora matin tema rogogo slab mamalo ni to koro awacho ni koro awegi kanyo adog piny koni atiek ground cha nikech kacha madwa dake. Koro emineno ka koro atimo finishing kacha cha neno kanyalo tieke kodhi ahinya to next month koro adonje. Koro koni tabo kakao kendo loan moro machielo tatieko malo koni to koro anyalo yudo kaka arwako kata jodak moko to nyalo gamiya siling moro matin ta medo gero ragodo. Koni mag rooms adi ginyalo bedo like how many bedrooms? Koni nitiere 1 bedroom to nitiere bed sitter mano bathe kocha cha kamano 1 bedroom be machielo ni koni. Koro plan katieko magi eki pod nitie floor moro achiel malo kucho. Koro katieko kende ka koro achako bathe komachielo modong' kocha cha kamano. Dinyis ng'ato nade nikech in rawera taneno kintiere gi lek ma bende dongo kin jal ma bende koro to nwacho ni kaka kaluore nitieko skul e class 8 nikech nitie kata mana joneno magwa ma samoro neno ni samoro gimbe dagi we skul kok kaluore kok dwaro mari kaka nok mari bende dinyis gi nang'o kinyi makawuono? Gima nyalo nyiso jowa en ni ng'ato kik ichari. Kamintie no imedo mana gi lamo Nyasaye titimo kinda tibedo piny ti plan gimidwa timo nyaka ibed gi plan. Ok ibed ng'at machung' achung'a tin gimiparo no tiringo ga ringa nyaka ibed piny ing'in to adwa chake gi ka to aluwa gi ma tadhi kamano. Without plan onge giminyalo loso. Koro bank ma koro iwinjo kawacho nosebedo ka konya ni gin bende plan no ema ka in godo to ema gimiyo gi mijing'o giwacho na ng'ani biro chulowa pesa ni. To kionge plan to ginyami kata mana pesa no. To bende gimomi nakil kata mne chenro mar poko pogoro odiochieng' makawuono hala gite kata mna udi ma koro waneno kama bende koro sani osechung' duto te nochakore mana gi siling 500. Mana 500 mane an go cha ema nochako. Koro ne janeno marwa ng'eni bende chako ohala samoro ng'ato neno nan gi siling 500 siling 1,000 onge ohala ma bende to nachake dinyise nang'o kinyi makawuono? Kik ichari. Point ma intiere no ng'eni nitie ng'amiingo sama nachako gi 500 nitiere ng'at ma 500 no onge godo. Koro maingo matin no to ichake mana gi kanyo ting'iyo mana kaka moko nyalo donjo
bora tu ni bedo well disciplined nikech weche mag pesa dwaro discipline mang'eny. Ok ibed ng'ato ma nikech kata ka in gi siling kata bed mana gi siling 10,000 to ka ionge discipline mar pesa to pod pesa ni ok nyakonyi nikech kiwuok kode kacha cha ineno gimoro momoro wang'i mabende kanto kong'iyo mos ok nyakonyi inti kori neno no nyalo konyi gi sechego tikawo pesa ni we iketo kanyo osemana rumo lakini kitiyo kode maber onyalo teri mabor. Mbui yudori kanye ng'eni mago bende tinde kata mana ka ji nitiere gi lony manyasani aparo kata ni marketing bende nitiere kata mana tiyo yor mbui koso an inyalo yuda mana e Facebook mana Vincent Okoth kamano. Vincent mana kotieko chenro makama ero kama ninya kuom kelowa mwaneno pok mabende intiere godo buore Nakuru kaindi. Koro wachni mogik ne nyakwar mga jwang mabed naneno chenro mar poko pogoro kiny makawuono de bedang. Ne nyikwara Muga Jwang gima nyalo wachonu en mana ni kidwaro chako ohala yud gimoro bed gi pesa moro matin chake mondi donji Equity kacha obusti ibiro dhi malo kik idhi gi lweti nono yud gimoro matin kaka nan gi 500 cha to gimedni ok gidwaga jok machako from zero ibede gi siling 2 koka gimedoni 2 machielo to kamano to nikech joluo ne wacho ni biye gedo mos kik idwar ni wuok ka piny dhi malo dichiel bigi matin gimedni kamano tichudo ibo yudo ka idhi mabor moloyo. Manyiso ni sani en mana ohand duka kende mitimo koso nitie kata mana ohala ma pod idhi yudo nyime. An mana gi duka no kende. Ero kama na inya Vincent kuom kelowa kata mana wachni mogik de bedango koro kiny makawuono. Nyalo mana go erokamano ne nyikwara Muga Jwang madipo ni manena kachiel gi anyalo mana moso mamana kantiere Huduma Ugenya kacha Butsega kanyo anyalo mana mose aere mang'eny. Vincent Ogunero kuma na inya kuom kelowa e chenro mar poko pogore county ma Nakuru. Nyakwar Muga Jwang oduche makawuono nwantiere gwenge mag Ronda Posta mano e county ma Nakuru. Waloso gi Vincent Okoth Odhiambo jal mabende nitiere gi pok achni were mano mar timo ohala. Iwinjo kanyo ka en jal manotieko skul e klas 8 kata bende notieko e klas 8 chunye nokothoge kanyo. Iwinjo bende ohala manochako mar duka gi siling 500. Sani kinde no ka kata mnatoka ka mena chiel kuom udi mabende ogere gwengegi mano mabende ogeno no biro tieke kinde thuolo mabiro mar mondo mi in samoro kintiere county ma Nakuru inyalo yudo thuolo mar kombo ot makama. Kwa kamano chenro mar poko pogore Nyakwar Muga Jwang pile ka pile wanyisi ni en chenro makelo ni puonj. Koro en geno marano kiny makawuono yudo puonj achiel 3 mabende inyalo kawo. Oritiuru masani warad kendo e chenro machielo mar poko pogore mano juma mabiro chenro mabende tayo kod Anna